Wadhi Migori, jatend migawo mar teko e pacho ka Opiyo Wandayi osingo jiwo weche mag tudo stima e kaunti ma Migori kod kauntis mamoko e gwenge mag South Nyanza, Nyanza ma milambo. E kinde ma kwan mathoth to ahinya sub kaunti ma Uriri kod Nyatike yuago stima. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler. E chenro mane ni mier kaachiel kod gwenge koro tudi kod sitima e pacho kae, jatend migawono mar teko e pacho kae Opiyo Wandayi ne olimo sub kaunti ma Uriri kaachiel kod Nyatike e kaunti ma Migori kama ne otele chenro mag tudo stima e gwenge mopogore opogore. Wandayi kinde twak mane ne yango ni piny owacho oseketo okenge mathoth ma oting'o gundho kar dag stima no mar Gogo mondo koro gol stima mathoth ma koro nyalo konyo tieko lal mar stima ma osebede kinde ka kinde e gwenge mag South Nyanza. Nyingi sana hii eneo ya Migori na South Nyanza kwa jumla imekuwa ikipata shida ya stima. Inakuja inapotea. Inakuja inapotea. Sasa hii Gogo power plant itasaidia zaidi ensure stability of electricity. Sasa hivi ninapoongea mpango ya ku-upgrade Gogo power plant from 2 megawatts to 8.6 megawatts imekamilika. Owacho ni piny owacho oketo omenda maromo bilioni 2.7 ma idhi ti tudo sitima e kaunti ma Migori. Kupitia kwa serikali kuu na parliament yenyewe, Mheshimiwa Ruto alitenga na akaweka kwa bajeti karibu shilingi 2.7 billion for this county only, kwa ajili ya kuunganisha stima kwa wananchi. Sub kaunti ma Uriri kod Nyatike gin ma obende lipode koro yango ni kwan gwenge mathoth kaachiel kod mier pok otudi kod sitima kata kuonde machalo kaka mag skunde mathoth kod osiptende bende onge kod sitima. You look at electricity coverage of Migori County, Nyatike and Uriri are still lagging behind. I sit in that committee and I can say here authoritatively that we are still below average compared to Awendo and Rongo. We are still very far. One sub-location, Komenya. Those guys have not had power for the last 9 years, was it? I have raised this thing severally at Rerek. Every time I go into the CEO's office, he calls everyone else and says, please bring me the paperwork I signed. The moment I leave, nothing happens. Jor bura ma Uriri mak Nyamita wacho ni kuonde moting'o sikunde kaachiel osiptendego mag piny owacho maromo 81 pok otudi kod sitima, gino mosekelo pek ne oganda. 81 public institutions, not schools. That is public schools plus health facilities that are not connected to the grid. This one I know is a special kit. And the government has said that all public institutions, especially schools, I have 81, both health facilities and other new schools that don't have electricity connectivity. Nyamita bende wane transformer mathoth bende okethe sub county ma Uriri gino mosemiyo thoth oganda ok yud sitima. I have about 24 faulty transformers that have been faulty for the last about 4 years. Every other time, the Kenya Power come and resolve 2-3 weeks, 2-3 days, and they are gone. Moko kuom jodak e sub county ma Uriri mane oyudo sitima onyiso morgi ka bende gidwaro mondo koro stimane koro tudi gwenge duto maonge kod sitima. Tini mor kech kidhi mwalo ka yande en na mutho. Adwa wacho very critically well mheshimiwa osemiwa stima mwalo ka. Adwa wacho ni out of about 200 homes down here mheshimiwa, kikala Kalabath dala wakadhika dede nyaka mwalo ko cake bidonji ka jaduong' opuro family no onge stima jaduong'. Koro can you do some extension so that that family can also benefit? George Juma, Ramogi TV, Migori.